Duol mochung' ne keto nyong'o e tije obila IPOA koni achije Henek mane en jandike mbui Albert Ojwang ma oting'o OCS matesendo obila ma Central Samson Talam mochwalo kwayo mageto chungo buchnek manodonjnegi gode doho. E kwa makamano Samson Talam kokalo kuom okinde Dansan Omari dwaro ne doho mamalo ochung burano kendo otim nonro ewi nek makamano. Kata kamano jang'ad bura Lawrence Mugambi no odagi kwayo makamano kendo golo chik mondo burano ochwale doho ma Kibra. IPOA to korgi okwedo dwaro mar obila temo geng'o chenro mag nono nek makamano.